Oimoreka moro maintiere wamor ni yudo thuolo mar bedo kodwa kendo tudu kodwa weche manyien mago imore odhiambo makawuono kodiechieng makawuono ne en odiechieng mar ariyo nyongesa mabende no mejo piny mar golo pachgi ewi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Romo mabende kuonde moko jopiny matin kende manochope ka kuonde mamoko e sub counties mapacho kendie to ne olor kendo onge ng'ama nochopo kata achiel. Paro mopogore wuok kaluwore kod odiechieng makawuono kanyakla kod wach mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Wachno wamedo menyo ni matut kanyakla kod mamoko mabende waiko ni odhiambo makawuono kuma bende wantiere koda odiechieng noero mar dhialo japuonj ma en kawuono tarik 5 e dweni mar 10. Wadhi bedo koda achiel kuom jopuonje go e studio kawuono e chenro mar mine wach. Nyalo cholo na ote magi mano kidhialo japuonj mabende igeno kendo ne okeloso ngima mari makare. Magi weche mawamiyo pek. We have looked through the points, the accusations of His Excellency the Deputy President, and I think we're prepared to deal with them. Okinde mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua okonigi kore mar biro rakore kod jod bura chieng' tich ariyo juma manyien. Nimekuja nami ni participate kitu ya kuondoa Deputy President. Maajabu nimekuta hakuna officials. Chenro mar kawo pacho gande odiechieng' mar ariyo kawuono ne otimore makidam kama kuma pise mag sub counties nokoyaw kata to mana jopiny sanja emanochopo. Kawuono piny ngima dhialo jopuonj kuom tich matek magitimo e moro ngima jopuonjre. Machiegni weche manyien nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kopogore kod odiechieng' manyoro mane jopiny owuok oko kar romgi chiwo pachgi ewi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kawuono dhano nobuono romo machalo kamano. Doho ma Kirinyaga nong'ado mondo chenro no mar kawo pach jopiny ochwal machiegni gi jopiny ka itere e sub counties. Kata kamano jopiny matin emano chope kuonde mano yaw ka thoth apise mag sub counties mapacho ka ne odong' kolor ka kuonde mano yaw to mana jopiny matin emano chope. Rangach ma Peace sub-county ma Kisumu Central ondaki full e odiechieng' ni mar ariyo machendo mar kawo pach jopiny ewi thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua owinjo time. E karomo ma Tom Mboya Labour College mano bagi nyasi makamayo odiechieng' manyoro jotije timo ler ka gipango kombe kendo onge ranyisi moramora ni romo machal gi manyoro dhi timore kae. Kawuono loro office mar CDF o affect everything. Nikech gino nok time office CDF. Kawuono loro Tom Mboya otimore nikech ang'o? Leaders ma omonego bene pass information nikech not everybody mantiere gi that know how mondo ng'e ni court no medo thuolo. Joma mantie piny kae vijande wa man piny kae gieki mamanyo gima dang' gicham everyday makaka gikonyre onge nikech tich onge information ne giyudo nadi koko lande radio wa. Jod bona ma Westlands Team Wanyonyi notelo ne jodak ma Westlands e romo makawuono ka jopiny noyudo thuolo mar jaso tese ewi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jodak ma Embakasi North e kaunti ma Nairobi bende noyudo thuolo mar golo pachgi ewi parono ka gijazo tese mag paro manochwalnegi. Gini asesa maber kendo and ready mar chuoyo otik kama an emadwaro. E kaunti ma Kericho chendo makamano kata kamano notimore ka obilo ketarita ne ji matin manochopo e chenro makamae. E apis CDF ma West Mugirango e kaunti ma Nyamira apis ne orindi kendo ne onge ranyisi moramora ni romo dhi bedo kanyo. E apis CDF ma Laikipia West e kaunti ma Nyahururu jopiny matin ne ochopo kanyo kata kamano giywak ni nokonyisgi kama romo makawuono dhi bede e sama ber gino manomono thoth jopiny wuok oko kawuono. Jopiny gono ketho tese mag golo paro ka giwacho ni gin mabandia. Ukiangalia karatasi ambao nimeshika hapa, hii karatasi ni photocopy, haina watermark. Hii ni karatasi inaweza tengenezewa cyber, mtu ajaze, hata maoni yenye nitatoa hata haitakuwa imefika huko bunge. Manaji matin emano chopo e chenro makamano e sub county ma Ruiru kanyakla kod Thika Town. Kuondegi negi keto mana kokgi otese mag paro manochwalnegi to gidok pacho. Number 7 umeweka hiyo boxes. Katika mane sub county ma Baringo South jopiny ne oromo kotelnegi kod jaod buch gi Charles Kamuren kendo kanyakla gitwake parono mar chik.
We are getting the views of the people in the constituency levels. But there is still Sunday, we shall still get some more views. There is still Monday, Kenyans are still talking. And also, Tuesday, we shall now sum up after getting and meeting with colleagues from across the country, the 349 members of the National Assembly. And then we shall now engage the documentation that people were feeling. Komachielo jalup jatend piny Rigathi Gachagua osewalo kweth mar okinde madito 10 madhi konye luoko nyinge ewi seyo chiko mitudego e paro mar gole oko e apis. Ramogi TV otimo twak kod okil Kamaloka Victor Swanya ema en achiel kuom okinde madhi temo reso Gachagua e lak nyang'. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, okinde mag Gachagua owacho ni giikore mar rakore kod jood bura chieng' tich ariyo juma manyien. Ndalo ariyo motelo ne chieng' tich ariyo juma manyien, ikinde ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua geno chopo e bao mar duoko penjo ewi seyo ma itudego, kweth mar okinde 10 madito madhi mako lwete owacho ni giikore mar rakore kod jood bura. E twak mare kod Ramogi TV, okil Kamaloka Victor Swanya, achiel kuom okinde 10 mag Gachagua, oyango ni girito kod sironyo chieng' tich ariyo mar yango ne oganda jo Kenya ni ketho ma imieno go Gachagua onge tiendgi. I mean, we're prepared. We're prepared, very prepared indeed. Yeah, you know, the work of lawyers is to defend their clients technically on matters of law. So basically, and that's the work of lawyers. The lawyers don't shy issues that are raised, and I guess as much equal the client does not shy. The client will seek assistance, technical assistance, on matters of law, right? And matters of facts. I think the client is more than prepared to deal with that. Swanya leronwa ni aput mar okinde 10 man kod lony mathagalany osechuog mar temo golo Gachagua e lak nyang' ka olieko ni Gachagua okoikore mar goyo bade piny thuolo moro amora. Kweth mar okindego idhi telne kod okil Kamaloka Paul Mwite. We have the senior counsel Paul Mwite. He's the one who's leading us. We have Counsel Tom Macharia, Counsel Amos Kisilu. We have Counsel Elisha Ongoya and others. You know, in such an exercise, normally the formation is broad because there are a number of things that we have to address ourselves to. Giangolo magmenyo lwasi mar siasa, okil Kamaloka Willis Otieno wacho ni Gachagua nyalo gwe tao motelo ne jood bura kod senators goyo mbulu ewi paro mar thiche oko kata chwalo bura e doho. Koro an gima nene ni ma bunge en siasa. Ok apar kata Gachagua tero kinde kucho to bro konye. Ka odwaro dhi option mar dhi bunge no to yaga siasa to kata so bare ndasi to jogi thiche oko. Option moro ma en godo en gwetao. Monyalo wacho no wuon ni gini karango kako kwan bunge mantie gi jo senate mantiere gi. Ok ane kanya yudo namba manyalo tamo gini kik dhi mbele. Kata kamano, Willis Otieno wacho ni ponono ni Gachagua orem gwetao kendo jood bura kod senators ogole e apisi doho kende emanyalo rese. Gima nyako ng'e ni kapo ni bunge ong'ado, bunge ma en bunge National Assembly gi Senate ong'ado ni mondo gole oko, to onge kendo kom moro amora mar sirikal ma Gachagua chieng' ni chung'ie kata ni tiye. Ok nyal yiere e tich moro amora michule usuru gi pes japiny. Mano ok nyal bet, be ok nyal chung' kata. Koro kapo ni odwaro en gi toche mondo chung' kendo mbele kucho kom moro amora, to do chako resign kapok ogole tich. Nikech kogole tich to mana ka Sonko gi Waititu gin doho nosetieko kodgi, bo wacho ni gin ka ne gibedo impeached ok nyal bet e apis moro amora. Korka korgi okinde mag Gachagua oketo geno margi ewi chenro mar kawo pach jopiny ewi thiche oko ka gilero ni chenro makamano ne otim e yo mawethweth ataro mar dwaro mar chik. Okil Kamaloka Victor Swanya wacho ni jopiny ne okomi thuolo moromo mar somo kendo winjo chilo duto ma imieno go Gachagua. The notice we think is not sufficient, right? Already the Supreme Court, I mean, our National Assembly, us lawmakers, these are the people who make the law, all right? And this is the law that normally is used by the courts. The courts interpret it, all right? So, and here already the court has come and said that when it comes to public participation, these are the guidelines.
And they have come with several elements. Among them is sufficient notices. Okay. Among them is people should be sensitized on what is it you're going to talk about. Willis Otieno kata kamano okawo chung' mopogore ka owacho ni midhiero mochomo Gachagua gin midhiero mag siasa. Ewi mano Gachagua onego rakore kod midhiero makamago e yor siasa. Gima nyalo nyiso Gachagua en ni nyaka obed piny mondo ong'i options mage malong'o, nikech nitie consequences yo moro amora mokawo. Kokawo yo mar dhi e doho, to mano be nitiere nafas dipoko duogo, to kendo nitiere nafas ni nyalo goye piny matek koweni mondo gino dhi doho kamano goye nyaka chien. To an to gi pacha debe ni an to kuma ok dwarie tigoyi gi siasa, imbedi manyo mana yo mar goye godo gi siasa. Ewi ling' mar Gachagua, nyaka ne jaod bura ma Kibwezi West Mwenge Mutuse pedho paro mar thiche oko, Willis Otieno wacho ni mano en ranyisi ni koyo osechako mako tiende Gachagua. E komachielo, Willis Otieno onyiso Gachagua mondo go kwan matut motelo ne kawo chung' e kind gwetaw kata dhi e doho. Bang' jo od bura goyo ombulu, weche duto dhi chomo od bura mar Senate madhi bedo kod ndalo 10 mar winjo kod ng'ado bura ewi paro makamano. E ranyisi makende ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua okoikore mar gwetaw, Gachagua osechiwo aput mar okinde madito 10 madhi duoko penjo e loye. Aput makamano otelne kod okil Kamaloka Paul Muite. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E odiechiengni mar ariyo mar kawo pach oganda, paro mopogore onyiedhore wi thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Moko kuom jopiny osiro paro mondo thiche oko kaluwore ni osechiwo ranyisi makare kaka jatelo, ka jomoko to pod onyono ka tiendgi ni ka ochuno nyaka Rigathi dhi to Ruto bende nyaka luwe. Ka jokenya mamoko to siro mondo Gachagua odong' e ofis. Joyce Oduor nitiere koda ler mathoth. E odiechieng' mar ariyo mar kawo pach jopiny, tok doho mamalo golo chik mondo omed ndalo achiel mar kawo pach jopiny ewi thicho oko e apisi jalup jatend piny. Jopiny koro nigi paro mopogore opogore ewi thulo oko e telo Rigathi Gachagua. Kata obedo ni ne ok giyudo thuolo mar golo pachgi ayanga kaluwore ni apisi mar CDF ne olori, jopiny mane waloso godo e kar chung' od bura ma Embakasi North County ma Nairobi kwedo wach thicho oko Rigathi Gachagua ka giwacho ni ka Gachagua ogol e telo to winjo jatend piny bende owuog e telo ni mar ne oyiergi kamoro achiel. Kasiro wach mar gole oko ke jogi tiyo gin gimoro achiel. Ka nogon gi kura, nogon gi kar gi ji ariyo. Mo en paro motwe kamoro achiel. Kopo ni Gachagua to bende oa. Mimi kwa maoni yangu kuhusu Gachagua kutolewa kwa kiti, hiyo sio priority ya wananchi saa hii. Mimi nasema president amekosa mwelekeo. Nataka niambie Rais Ruto iwapo atanisikia. Najua siwezi fikia kiwango cha kumshauri, lakini iwapo rais atanisikia, akae chini atafute network ya uongozi vizuri. Aachane na Gachagua na afanyie wananchi kazi. E kar chung' od bura ma Baringo South, jopiny mane ochopo Marigat mondo okaw pachgi ewi thicho oko jalup jatend piny to wacho ni piny Kenya nigi achiedh nade mathoth moloyo thicho oko jalup jatend piny, ka jodak moko to siro wach thicho oko Rigathi Gachagua ka giseyo Gachagua kuom bedo gi akweda mar dhoudi ni mar osiko mana koloso kod jo Mount Kenya. Kusema ukweli, tangu hao watu wawili waingie kwa serikali, sisi wengine tuko nyumbani, hatuna kazi, hakuna kitu wametusaidia. So kama ni mambo ya kura ya maoni ya kutoa moja, sisi hatukubali. Walete maoni ya kutoa watu wote wawili. Tunataka Ruto na Gachagua waende nyumbani. Hakuna kitu wanatusaidia. Jodak ma Machakos mane ochopo e apise mag NGCDF Machakos mondo gol pachgi ewi thicho oko jalup jatend piny wacho ni gisiro wach golo Gachagua e apisi nikech Gachagua osebedo ka wacho weche ma ok onego wach kod jalup jatend piny, kaachiel kod weche mane wacho ni piny Kenya chalo kaka kambi ma kila ng'ato nigi shares. Nimetia saini Rigathi aondolewa mamlakani kwa sababu kulingana na mimi amejihusisha na mambo ama matamshi ambayo hayafai kwa kiongozi wa aina yake. Kwa mfano, Gachagua amekuwa akitoa matamshi ya kutenganisha Wakenya. When they were elected on the same ticket with William Samoei Ruto, he said that this government is a government
is a private limited company where if you don't have shares, actually, we are not going to provide services, or maybe you are going to get substandard services. Rowere mag Gen Z mane ochopo e apise mag NGCDF Maluanda wacho ni jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua pok otiyo ne jo Kenya e yo maber kaka ne gisingo, to kuom mano gidwaro mondo thichgi giduto e apisi. As the Gen Z tunasema kwamba saa hizi if Gachagua mnataka aondoke na rais wake, kwa sababu over 12 million Kenyans wenye aliamua who is the president, waliamua the president na deputy wake. Kama the deputy amefail, ilikuwa wajibu wa rais kuelekeza deputy wake jinsi atakavyofanya majukumu yake, na sasa inaonesha kuwa they have failed, na if the deputy have failed, wote wamefail, so waende wote nyumbani. Jodak ma kaunti ma Kericho to kwedo wathicho oko Gachagua kagiwacho ni onge tiende thule oko e apisi. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo los weche gi jalupne. Bende giwacho ni gisani gidwaro dongruok e gwengego mabiro konyo japiny ma ok weche mag siasa mamedo tedore e pachoka. Rigathi Gachagua aruti kwa kiti yake. President William Ruto, ongea na Gachagua. Ongea usikilizane. Nani hapana kosa kwa hii dunia? Kila mtu nakosa, hata watoto kwa nyumba yangu naweza kosana, lakini mimi natatua hiyo sita. Ongea. Kaa kwa kiti pile tulikuwa unaongea mbeleni. President William Ruto atusaidie, asaidiane na deputy yake amaliza 5 years. Kama kuna makosa aendelee kuvumiliana, alafu next election kila mtu angalie kama ataweza rudiana ama aende mahali pengine. Joyce Oduora, Ramogi TV. Ka jopiny okweda ahinya picha monyisore kawuono odiechieng' mar ariyo mar kawo pachgi manokotende kod thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore ni thoth jotelo norem chupo e apise mag CDF e tayo chenro mar kawo pach jopiny kaluwore koda chik ma doho nogolo. Kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lerona, moko kuom jopiny bende oseyo jotelo kuom remo chiwo negi milome kendo tiegogi e wi chenro mar kawo pachgi kawuono. Kaluwore kod chik mane doho golo odiechieng' manyoro mondo chenro mar kawo pach jopiny otere sub counties eneno ni chenro no ochopo machiegni gi jopiny. Counties mathoth pachoka kawuono jopiny odong' ka nono kuma jotendgi mane giyiero e lemo mag jood bura olalie. E kaunti ma Kisumu, jopiny magin jokanyo e bunge la wananchi Masinde Manyata e sub county ma Kisumu Central yango ni kata nyoro jood bura achiel kende kuom gi 7 emane ochopo e chenro no ka giseyo jood bura mekgi kuom weyo ma ok okawo wachno motegno mondo gichopi gisir jopiny kaka owinjore. Eng'ukni mar chenro modhi nyime asayo wabunge wa okowuok oko motegno mondo mobilize ji jogo manyoko yudo thuolo. The process mar public participation mano tim Kisumu ka was a one-man affair. Nikech no time gi member of parliament achiel. To seche mani time ne nitie pesa moko mane miyo jomoko noko yudo pesa. So ji manoko yudo pesa mang'eny no wacho ni gino gidhi sign gino nikech noko migi pesa. Giyango ni dine obedo maber kade oyawnegi apise mag CDF ma Kisumu mondo giyud thuolo moromo mar chuyo kokgi e siro kata kwedo paro mar thicho oko Gachagua. Anafurahia jana wenye walipata pale ofisini jana ilikuwa kitu imekuwa online kila mahali. Hata leo hawangetuzuia, wangewache watu waingie kama iko legal advisors wa challenge kotini watu warudi kwa public participation ili tukue na haki kila jambo. Mtu asione atio region ndio walikuwa wanatagetiwa pandio na wana support wengine wa support wengine. Hiyo sio jambo mzuri. Omiyo wawacho nikech ne member of parliament achiel manotime wadwaro ni next time kantiere gimoro machalo kama to all members of parliament ma Kisumu county magin 7 members of parliament must be brought on the table mondo nyisgi what is supposed to be done. E county ma Nyamira ng'ata achiel mane oyuoro obedo kod buok ka olero ni bang' tiyo gi omenda e yor wuoth to kochopo kata jatelo achiel mano yudo onge kendo rangach bende ne olor. Maajabu nimekuta hakuna hata officials bado hawajafungua hata hiyo hall. Sasa tunashindwa, mtu anatumia pesa, anatumia transport kubwa kutoka mbali, umefika unakuta hakuna kitu. Ni kama kuchezea wa Kenya ama nini kinaendelea? Actually tungetoa maoni wakiweko, lakini sasa hakuna mtu. Hatujui tutafanya nini.
E kaunti ma Narok, jopiny yango ni ok gimor kod kaka nolor kama ne owinjore okawe pachgi mar siro kata kwedo parono. Gidwaro ng'eyo ni to jotendgi bende tiyo ne jopiny kotenore kod chenro ni mar kawo pachgi mondo gikwed kata gisir paro mar thicho oko Gachagua. Nimeenda kwa kituo cha kutoa maoni, lakini pamefungwa na tulikuwa tumepewa muda wa siku 2 tutoe maoni yetu kuhusu ya mchakato ya kumuondoa naibu rais, na wangefungua ofisi hiyo twende tutoe maoni yetu na twende tuchukue mawaidha yetu kupia kutoka pale. Kwa hivyo tunataka kujua kama kweli bunge na serikali imeamua kufanya public participation ambaye ni ya wananchi, ama tunapelekwa tu kwa mambo ambaye hatujui ni gani. Kata kamano, kauntis mamoko kamoting'o Nakuru, Mombasa, Nairobi e kind mamoko to nokonyore kaluwore ni moko kuom jod bura nowuok oko mar tayo chenro mar kawo pach jopiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Report no mar Millicent bende makoro loronwa weche mabende ne wang'iyo kawuono kaluwore koda kawo pach jopiny mabende otimore odiechieng' ma kawuono ma en e odiechieng' mar 2. E weche mamoko ni jatend migawo mar pi Eric Muridhi ogolo siem mager ne jodito mochung' ne chwalo chendo mag keyo pi pacho ka mangima mondo titije gi kaka dwarore. Kolose kar chung' od bura ma Malava kaunti ma Kakamega, Muridhi wacho ni chendo mar chwalo pi nyalo rem kaluwore ni jogo mochung' ne chendo makamano tiyo mos ne chwalo chendo ne jopiny. Omedo ne kore mar konyo gi mar neno ni chenro no orumo kapok ochopo dwe mar 6 higa mabiro kaka yorno mar neno ni jopiny oyudo pi e kor gwenge. These are key flagship projects whereby even His Excellency the President himself pronounced himself when he was here, and we are doing follow-up on a bi-weekly basis, both from the agency and also from the ministry. The progress is not good, to be honest, and contractors have to pull up themselves. We are looking at how to support them financially. We are looking at repercussions of extensions of time because these come at a cost to the taxpayer. So value for money has to be realized in these projects, and that is why we have tasked ourselves to do monthly visits, push the contractors, smoothen the process, and ensure that the people of Malava enjoy water which is a social and economic good. Mago bende makoro terowa e yueyo wa mokwongo mar weche gi manyena mag oyimore. Randa Paul kantiere bonde wacho ni poyo sana MDT mika mar Sinapanga. Freddy Kabia Nyong'o wacho ni jelieta an siwandha awinjo maber. Gachagua iwacho ni to dhi dala. Tom Kokanda mara Lego Gangura Sugo wacho ni kawuono imoso kako odiechieng' jopuonj idhialo jopuonj te mag Rasugu Primary School tich magitiyo osemiyo Rasugu timo maber e weche mag somo kod co-curricular activities. Machielo en mari Kendi Nyaringa Alfred wacho ni Ramogi TV neno maber kabisa imoso kanyero. Phoebe Pamela Onyango Owino Janabi kantiero Yani Masai weche Ruto Gachagua wacho ni ok konya jopiny moso madha min Peri kantiere Manyonge. Eriko Demoka chunge Kanyamkago Jailieta waneni maber kabisa kod Aboni Omango woda manokanyero wacho ni ruedhi orado wachunge wi got warito ni to weche biro timore nade. Machielo en mari Dan Grado Jaugenya Masiro wacho ni ntiere Danora Phase 5 idealo japuonj ni Francis Ochieng' Ogut mar Masiro Kanyumba gi John Ndege Wood Game wacho ni Nyasaye mondo medne gi ndalo kuom tich maber ma bende gitimo. Wadhi mane yweyo kawaduogo to wabedo koda chenro marwa mano mangeso kangeso mara mene wacho mana kaka ing'eyo odiechieng' ma kawuono en odiechieng' no ero mara dhialo jopuonj. Wadhi bedo koda achiel kuom jopuonj go e studio kendi ka bende intiere koda thuolo no mar chwalo kata dhialo gi kokalo lai maro mar ote machok ma en 23600 kik idhi mabor.
Aje, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kidonda miketona niwecherage Rama nyagini rama Nyatina gini rama Yaber nyiri gini rama Weketa gitingane Ango mulo kupachime nyagiera Aworo Ango mulo kupachime nyagiera. To get Susumila as your skiza team, dial *812 *784#. Ramogi TV, Eod Youth Meduto. Jumapili e chenro mar Injili Kalo, wabro bedo kod Jatich Nyasaye, mabro miyo wachiem chuny kendo bro lamo kodwa. Bang' mano, wabro bedo kod Sunday School, mawuok e kanisa mar Agano Faith and Holiness Church, mantiere kar dak ma Baba Dogo. Bende wabro bedo kod Grace Partakers Band, mabro gwedhowa kod wende mamit mag pako kod dendo Nyasaye. Eka bang'e, Pastor David Odiwuor Othaya mar New Life Prayer Center and Church, Molo Branch, bro gwedhowa kod wach Nyasaye kendo lamo kodwa. A second service, wabro bedo kod the Adventist Police Minister. Kojawer, Nancy. Magi duto Injili Kalo. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco Cream Bar Soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight Powder Detergent Yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal Toothpaste Charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice Premium Tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol Soap Original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. E piny mopogore e kind yore kod thuolo. Min mare ne ok ng'won kode. Kinde duto ne en nyako maber. Nyaka tem mar otieno obirone. Gima ne nenore ni en mana paro achiel kende, ne olokore mobedo ywaruok maduong'. Mano kaka puonji mar Jehova. Ngima nyako moro chiegni lokore nyaka chieng'. Be obiro rwako ngimane manyien? Asia itie kage kanisa na jalos ndi lunwane aloso ndikni ne dang'e ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them
is along the Nairobi traffic, where hawkers are making money out of them. Kuna machine zimetoka mingi sana, zina nguvu sana, na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana, hizi za watu sana. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Leo niko hai, niko nimecheda, nitakila chom nikimuga hela, tena niko sawa Nyakoro mgajuang chienge suma jumani elia chirka chiri watiri koda jangolo malet ilongoni iviol. You wanna get longer, DJ won't you play my song? Achia kachiel kodo koka kadira mwana. Mr. Big Deal, Mr. Big Stepper, jina ni Biggie, maheta wali. Nakombeni koda hype man, and you know what? Hype man majumani elia wati bere koda Walter Koya Junior. Bigger statue, inua mkono alafu cheza na mguu. And on the ones and twos, wati bere koda the one and only DJ Ryan. Sawa, maintain, ivo. Ivo, maintain, Ivo. Machiegni kendo jopuonje piny mangima wuok oko odiochieng' ma kawuono mar hingo nyasi mar odiochieng' jopuonje piny mangima ka jopuonj manopong' kod hilo mogundho nonyiso mor margi e kinde mane gibedo kanyakla mar jiwore. Jopuonj go notiyo gi odiochieng'ni ma kawuono kaka thuolo mar larore paro e kindgi giwegi kendo ng'adore rieko e wi achiedh nade ma giromo godo e kinde ma ginie tich. Puonjore weche mag kompyuta, puonjore kaka ginyalo tiyo koda mbui kokalo kuom lony manyasani kaachiel kod yudo lony e weche mag lai mar somo manyien mano CBC. Kaluwore koda wuon Listed Education Consultancy Lino Onyango, owacho ni kata obedo ni sirkal chal ka gima wiye osewil kod jopuonj ma pacho kae, ok bi keto samuoyo e tich margi. Ojiwo jopuonj mondo oher tich ma gitimo kendo ket sinani gi kinda ahinya to neno ni jopuonjre oyudo somo e yo makare. For the year 2018, this came about when I was working in my stories about a number of underprivileged schools. So I've worked with communities and schools trying to ensure more retention, more admission of students, and ensuring that every child gets an opportunity to be in school. So we came up with a number of innovative activities and innovative strategies to keep students in school, like the 50 shillings a day project, where we tell parents that nobody is poor not to get 50 shillings. We are here today to celebrate them. One, a teacher's voice is really important because they are able to tell us what is working, what is not working. When you hear about a curriculum not working, it basically means that teachers are not either for it or they haven't just understood. But being listened to as organization, as government is really important. And how do you do that? One is being able to appreciate what they do. Janyuol mokero nyathinde skule ma public ni odwaro ni chieng' moro mondo ngima olokre. Ngima nyalo mana lokore ka japuonj manie class kanyo nigi en japuonj ma quality ne ni malo. Koro through programs ma offer giwa issue ni jopuonj te maja public schools, private schools gido training mondo gi improve delivery margi. Odiochieng' ma kawuono piny ngima dhialo jopuonje lemo mopogore ma gitimo e bero kendo jiwo ngima jopuonjre. Achiel kuom jopuonjego en Lino Onyango manoyier kendo dhial kaka jopuonje 50 e piny mangima mabero ngima jopuonjre mane higa 2020. Lina ma en jalup japuonj maduong' e skund ji giwegi bore Nairobi kae kendo director e riwruok mar Listed Education Consultancy nodhial kuom tije e skunde ma ojwang' kokalo yore mag somo kod kido mag oganda ka bendo ng'ere ahinya kuom tayo kendo jiwo sombe mag science kanyakla kod kwano. Wantiere kod e studio odhiambo ma kawuono kendo wadhiali kendo wajiwi kaka achiel kuom jopuonje ma pacho kendie. Erokamano ahinya mar tudi kod ang'eni odiochieng' mari kawuono osebedo marabor kabisa to pod yudo thuolo mar bedo kodwa nyaka ni chopi. Erokamano ahinya. Kaka japuonj gi odiochieng' ma kawuono wang'e ni dhialou, wang'e jothumbo osegolo thumbe mag dhialo jopuonj. Idhialou nang'o? Idhialowa nikech japuonj, tich ma japuonj timo en tich maduong' ahinya. A teacher is better than. A teacher is better than.
Koro ing'eni makata wawacho ni ka wadwaro loko society, wachako gi classroom. Iwacho ga ni education is the only way minyalo loko godo a society. To education ni iyude kanye? Iyude school. School ng'ama deliver education ni en japuonj. Koro waneno ni kare mondo society wa olokre, nyaka ng'ama iluongo ni japuonj ni nyaka wadhiale, nyaka wamiyo mondo ong'e ni tich motimono en tich en important, tich manyalo loko society, tich manyalo kata konyowa ginene challenges ma wapitia kaka corruption, values ma wadwarogi. Values gi wanyalo mana yudogi e school. To mano luwore gi kaka japuonj oneno ni tije motimono kare kata wan kaka oganda wakawo tijego matek. E puonj kendi bende ibo yudo ka kinde moko ji temo ng'iyo ni to japuonj mane ma oloso foundation molonya e wadgi. Jomoko piem ni mar nasari nikech en moloso foundation. Ing'iye bende yore mopogore opogore. Wang'iye gi kidienje ma japuonj nitiere koso japuonj en japuonj omiya mawane gi ton. Japuonj to en japuonj nikech kata japuonj ma nasari cha en gi challenges meke. Lakini kosetieko kanyo okelo japuonj kata mar high school, okelo nyathino e high school. High school, nyathi manie high school challenges gi opogore gi nyathi manie e nasari. Iyudo ka kore high school kaendi idili gi adolescent, idili gi other challenges ma japuonj ma nasari cha na oko face. Ng'eni japuonj ma nasari cha en kano nyiso nyathi ni go left to nyathi timo. Makata japuonj owacho tichame sema. Japuonj owacho. Lakini koro nyathi ni kochopo high school tiyudo ka oyudo japuonj yudo challenges ma koro opogore. Ma nyathi ma ok nyal nyiso ni adwa ni utim kama to timo ma openjo ni nang'o. En defiant, en gi other many, en gi gik mang'eny kendo achiedh nade mang'eny ma be chande kaka nyathi. Koro kendo koya kanyo kodhi e university ok oyudo lecturers ka. It is a new stage of life with new challenges. To kendo japuonj ma lecturer manie mbalariany cha embe otema kaka uwezo mare mondo ensure ni nyathi mokele e mbalariany ni koya kanyo to en a productive person in the society. Koro nyalo wacho ka gima ochalo relay. Ineno ng'wech moro mar relay mang'ani kotieko to miyo imiyo nyawadu. Maka ng'amo chake ni kodhi marach to throughout dhi kethore. To ka ng'ato katikati ni obolo kedeno kata ng'ato nochake maber koni timno nyaka yombi. Manyiso ni jogite nyaka ti. Ing'eni bende sama idhialo ming'iyo ni jopuonj joma beyo, jopuonj nyaka wadhial. Samoro wich wil gi midhiero ma bende okale. Kaka higani waseneno thothne en ng'anyo koni gi kocha. Udwaro mondo ndik jopuonj mag JSS, uywago osara, uywago gik mathoth kabisa. Dibed ni magi gik moko ma bende ng'iko chenro magu kaka jopuonj. Mano tadier. Makata kawuono kaka na celebrate World Teachers Day na waginene wadhialore kaka jopuonj to bende wang'iyo challenges kata ng'ikruok ma wan godo. JSS na en one of them. Masebedo kawacho ni neno ka japuonj nodhi e mbalariany otimo training nobro puonjo biology gi chemistry. Japuonj kaka an kama. Koro kitera JSS tinyisa ni koro Lina odoro ni okel ni nyithindo ma kaendi mondo ipuonj art. Anakia goro, it is not in my system. So in addition to art, imia Kiswahili, imia English. Tineno ka jopuonj ki despite challenges go pok gitamore dhi tich. Gidhi JSS kanyo, gitemo kaka ginyalo very big classes, class manitiere gi as many students kaka around 70. Awacho ni koro japuonj achiel tipuonjo kwano to kwano ni puonje pile to neginone pile to kendo king'iyo conditions kendo nyaka ing'i jopuonjre 70 gite ting'ino ionge gi class achiel. Itie class ni in gi class moro, in gi form 1, in gi form 2. Koro an tich ma japuonj timo kidwaro ng'eyo responsibility ma jopuonj okaonwa to in ng'iya wach ndalo corona, ndalo manolor school to janyuol ka janyuol onyis ni bed gi nyathini kanye e odi. Wamanyo Lina yawa kama nyathi. Kata ka ndalo molor school, iloro school kawuono ni tipenjo ni to tuition ni kanye, imanyo mana kumitere nyathini ni. To ineno ka to mano nyathi achiel kata nyithindo ariyo. To e school kuchocho
japuonj achiel en gi nyithindo 70, one class machielo en gi nyithindo 50, to ong'iyogi, to onono wechegi, to en daktari kanyo, to en judge, to en police, to en guidance and counseling, to en everything. Yeah. Koro obedo matek. Obedo matek. Ma bing'eni ing'iyo kanyero wacho ni work environment kamitiye chalo nade gi kwan mathoth mag skunde ng'i. En okang' ma piny owacho ne dwaro ka giwacho ni gidwaro mondo enrollment mag nyithindo e skul, nyithindo mathoth odhi e skul kendo gitiek skul. Ma wagoero kamano ni nyithindo ero koro ng'eny e klas, to mano kendo koro kelonu challenge machielo nikech ube koro uneno pek moro. Ang'e ni sama nutwa kawuono bende ung'iyo ni to ang'o minyal tim ewi chandruoge mokalegi. Koro ayie gi sirikal ka giwacho ni nyithindo to onego bet odhi e skul. En ratiro mar nyathi ka nyathi mondo oyud basic education. Mano onego bed ni miye maonge kubembelezana. Lakini koro kata ka wang'iyo ni nyithindo ka nyathi onego odhi e skul, nyaka wang'i ni elimu bora koso bora elimu. Ene manitie ni is it about ni nyathi odhi e skul? Koso wang'iyo ni sama in e skul kanyo no, ang'o ma nyathino yago e skul kanyo. Koro kiwinjo challenges manyisigi, giwo mineno ka jok mang'eny tero nyithindgi e private school. Nikech japuonj kaka dhano, adier, nyithindo 70, klas achiel, klas ni kidhi e most public schools, klas ni chwer, japuonj kata mondo odhi e skul, neno ka sama odhi nyaka giginene gikadha ora, koka gidhi e skul magidhiye. Koro challenges mang'eny gi ok wanyal luonre ni ok gi impact the quality. Quality kikompare mar public school gi mar private school, it is not the same. And it is nikech challenges mantiere go. To jogi owinjo bed ni PM. Jogi nikech gitimo penj achiel. Sana penj mag ginene 844 ni ting'e ni pod en mana PM. CBC ma wacho ni koro sani wach mar grades ok wang'i sana. Lakini ka KCSE japuonjo nyathi mani olo tok dhi timo the same KCSE gi nyathi mani tiere State House Girls, nyathi mani tiere ginene Mbita High School, tineno ka conditions gi are not the same. Kamano ahinya. We waduog kuomi in kaka japuonj nikech kawuono koro wadhialo japuonj. Nitiere mich ma en higa ka higa ma bende ichiwo jopuonj iluongo ni Global Teachers Prize. To ka bende nibedo nominated e higano atimo mos. Aparo ni inyakonya mondo ng'iyane microphone na kama iko sawa Kenya ng'ina go aparo no lwar. Kata kamano e higa mar 2020 Global Teachers Award ntiere kaka nibedo nominated. Inyanyiso ni to michni kata nodhiali e weche mage. Okay. Koro ntiere tich mindiki kaka japuonj mondo itim. Lakini awacho ni onge ng'ama nyalo chulo japuonj 100%. Nikech many times chule ni nyaka you go out of your way. Koro an kana yudo teach a school mar public school mar Changamwe Secondary School. Adier school no en deep between slums, inte slum moro Mombasa kutilongo ni Bangladesh. Koro nyithi Changamwe ng'eny gi ya school no to gin gi challenges mang'eny mag school fees, mag resources. Koro gan gima naneno ni nyalo bet ni school onge gi resources. Lakini nitiere kaka inyalo timo osiep gi kata partnership, olo nyalo luongo ni partnership gi other organizations makata kigombo ni nyithindi manie public school ni gilani coding en ang'o nikech kane ema piny ochomo iwuoyo gi the organizations gibire skudi kanyo gi provide laptops gitimo training. Koro nyithindi ka even though gine public school giyudo experience machal gi nyithindo manie ang'owa manie private school. Gimachielo kendo momiyo ayudo nomination no en support masebedo kamiyo jopuonj e wach mar empowerment. Nikech ing'eni japuonj kaka osea college onge any other formal training ma japuonj ni timo. Classroom is changing, technology is changing, kaka wa handle discipline sani opogore. Wandalo waka ni ichwadi left right center kineno japuonj ka yagi koni tidhi gi koni. Lakini in the 21st century weche go pogore. Masani wawacho gimoro miluongo ni positive discipline. Corporal punishment okony nyithindo. Lakini maendi nyalo mana loko pach jopuonj ka en gi trainings kod gi ikonyo gi mondo gielewa gimomiyo gino ok nyal timore. Rather than just making a decree ni
corporal punishment is not allowed. Ineno ka sani wan gi weche moko ni AI in education, artificial intelligence. Jopuonj gi onge college kendo ma gibro dhi e somo wechegi. To nyithindo ma girilgo gi ka omigi assignments mag kuondego ma gidhi gidhi chat GPT to gitype to gikelo assignment no. Iyudo ka nyathi manie classroom ni en ahead mar japuonj e wach mar technology moloyo japuonj. Koro ema aneno ni the best thing ni akonyane kaka nyalo konyo jopuonj through training mondo gimbende gibed at par gi nyithindo ma gidil godo. Nikech kanyo bende ng'ato nya penjere to japuonj dongore nade kopogore kosetieko kata tegruok e college oyudo P1 certificate mare odhi to yudo degree mare rumo gi kanyo jodho kisungu penjo ni to glass ceiling ochopo kanye en mare chopo gi kanye opportunities mage mantiere ne japuonj mondo omedre mondo omed dongore. Nitiere the formal structures mantiere ni kisetimo diploma inyalo timo degree to ichakidok itimo masters to mago ka ok imedo gi research to onge lokruok mabiro bet nikech kidhi lecturers ma training masters ka gin mana maiga machon ka pok giloko notes gipuonjo the same old things. Koro japuonj syllabus ena machacha. Koro naneno ni the formal structure mar advancing your education kaka japuonj kenda is not enough. Nyaka ibed gi community of practice. Ing'eni japuonj ma school ni ang'o motimo mopogore gi gima time skunda. What can I learn from that school? Japuonj mani UK ang'o motime klase. Nikech sani wan gi gimo miluongo ni global village. I don't need to travel to UK to know how kaka gi handle classes magi. Koro japuonj kibedi gi community of practice ma you share challenges, you share ni in gini handle nade. Then you also need to have forums kaka manan godo kawuono ni ma ikelo jopuonj together to gi discuss challenges ngani nyise ni an kora atimo kama inine nade umanyo godo solutions kama ero kama na inya kapok watieko adhi biro mana ire mana mapiyo pia somo kuom ote joge koma dhialo jopuonjege Ismail Okebe marwa sweta iwacho ni dhialo japuonj mag Godber Primary School kotele kod Bernard Ondiek Nyasaye mondo gwedhu Lucy Marion Dege kawuok Agana iwacho ni kawuona dhialo japuonj ma Obwanda Primary School Mr. Jared Opio marno japuonj mar kwano teacher much love mwalimu Perpetua mar Kudho Comprehensive School I wish all Kudho teachers happy Teachers Day Kaglen kantiere Nakuru wacho ni kauthulo ni mar kwayo hayu maber ne japuonj ni Seth Osan wacho ni happy Teachers Day adelo japuonj Elias Onyango kantiere Nduta otiyo maber kabisa ne nyithindo wacho ni nyithindo kalo nyowuoyo karo bere la dialo japuonje duto mag Nyandiwa Primary School kod Ombambo High School aneno ng'ato kowacho wach mar ginene puonj mar kwano puonj mar science mwalimu wa maths ma ina chiel kuomgi ine ijiwo kabisa weche mag somo mar science gi kwano gi weche mag STEM gi berni enango mana kimiyo wach ni mogika watieko sani pinyite ochimo kuma STEM nitiere nikech kanyo ma innovations nitiere technological advances nitiere to an kaka champion mar STEM ok ang'eyo STEM in general lakini ang'eyo ni nitiere e field mar technology kaendi chuo ng'enye moloyo mon kora penjo ne ang'o mo nyithindo manyiri ok gidwa donje e ginene causes mag sciences gi kidhi e engineering kidhi architecture kidhi e ginene ilongo ginango pure sciences gi chemistry physics class mar physics mondo yud nyathi manyako ok yot ang'o matimore to jogi ka gichako somo tiyudo ka performance ka class 1 kaendi nyathi manyako gi wuoyi gi perform the same what is happening ka gi advance to ing'eni field mar technology kaendi kanye kama pesa nitiere makoro ka we will be having less women in STEM continually wabro bedo gi that wage gap between jomachuo gi joma nyiri yes koro an kaka champion mar STEM I'm not only jiwo jini mondo gikaw courses mag STEM nikech mano en agenda 2063 mar African Union lakini kenda ng'iyo ni to nyithindo manyiri ni ang'o mo gin gidwaro mana art gidwaro mana English gidwaro mana lawyer na ang'o mamono gibedo korka software koni kora manyo ne gi mentors mawuoyo kod gi manyiso gi ni kata nyiri
be nyalo timo. Ero kamana ahinya mano Kanyero Lina Nyango mabende en japuonje odiochiengni mabende wadhialo jopuonje odiochieng machalo koda mendie otege mag dhialo jopuonje omed bana donjo kokalo lai maroma ote machoka 2-3-6-0 ero kamano mar bedo kodwa e chino ni mano mar mine wacho. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. E piny mopogore e kind yore kod thuolo. Ng'el mamoko roga ka wuotha ma wuok ka dhi kunde ma dhi. Min mare ne ok ng'won kode. Kinde duto ne en nyako maber. Nyaka tem mar otieno obiro ne. Abo hepo. Mi biwa dhi. Chwada bichwa. Gima ne nenore ni en mana paro achiel kende ne olokore mobedo ywaruok maduong'. Mano kaka puonj mar Jehova. Ai! Ngima nyako moro chiegni lokore nyaka chieng'. Be obiro rwako ngimane manyien? Asia itie kage kanisa na jalos ndi lunwane aloso ndikni ne dang'e ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. We're twinning and we're winning. If we're losing, then we're sinning. Like we said in the beginning, we're winning. New on Viusasa, the bank's sister. They are funny. They are crazy. What? This is a comical story that follows the adventures of identical twin sisters, Laverne and Chauvin Banks, as they take on the world. With a group of witty and unapologetic friends, they clumsily navigate through the highs and lows of girlhood. Capiche? But are they really ready for what is ahead? Enjoy this entertaining sitcom of the bank's sister act, only on Viusasa. We know. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. They prefer. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango mana e Ramogi TV. Odiochieng' kawuono nyakalondo mar Ramogi ne omakore kanyakla kaka jokanyo mar konyo kambi ma Safaricom lando injili mar ber mar kawo simbe mag lipa mdogo masani gigolo e nengo moyweyo. Chendo mar kawo simbe makamage ma ichulo mana $500 to imiyi kaeto ibiro chulo $39 odiochieng' en okang' ma kambi ma Safaricom okawo maneno ni jopiny owuok e tiyo gi simbe gi makabambe midiyo mondo ji duto odonje lony manyasani mar tiyo kod simbe migwelo. Giyango ni
simbe migwelo kelo yote tudruok gino mamiyo kastembe ahinya johala tich mayot. Kabende gijiwo oganda mondo wuog oko okaw simbegi mondo ngimagi e yore tudruok olokre obed rang'iny mamalo mar teknoloji. Uono ne wakonyo jowa ni to simu moro mar midiyo cha adiya cha ni ere kaka ginyalo yudo simu miluongo ni mbula mos kata migwelo ne smartphone manyalo konyogi e weche mag ohala. Joma gin mine mauso inyalo tiyo kod yore mag tiyo kod simu mar mago mag digital mag smartphones gi kigo kata picha tiuso mwandu ni ere kaka wanyalo golo gi oko giwuog gi simbe mag tiyo godo ma idiyo ka mondo gidhi e simbe moko maluongo ni smartphones gi manyalo konyogi weche gi mag ohala. Bende gitiyo gi lony manyien manyasani nikech kanye ma chuny wach kasa nitiere simu ma wantiego kama Safaricom iketo deposit 500 kende. Kiseketo 500 to pile pile chule Sh39. Koro simu ni en ka to be wadwa ni joma nitie mabor gi Kisumu ong'e ni wan gi simu no ma konyo jo mineno kaka joma uso mama mboga ka mondo ging'e ni simu ni ka maginyalo afford. Kaluwore ni asebedo katiyo gi simu mar Kaduda to simu no endo kosebedo ka konya gi services mang'eny. Asebedo ka tudra gi joga e WhatsApp to onge kaka nyalo tudra kodgi e WhatsApp. Koro biro na mar Sports Ground kaendi okonya maduong'. Nikech ayudo simu mar smartphone ma chulo mana Sh500 kende. To okurani abro bedo ka chulo Sh39. Amora ahinya jokama. We have also customized deals for customers who may want devices maybe according to their requirements, those who want higher RAM, a higher storage or a higher device depending on what they have and their budget of display. Wane pa utuke kuma joloch mag lig mar adhula korka jok mamine pacho kae Police Bullets nochako maber tuke mag lig ma season manyien gi loch mar gonde 3-0 kane giloyo tima Kipsed gonde 3-0 e tugo manogo Police